Machiegni kendo nyakwar mga jongero kamano kuom medo kete mana kae chenro ni Ratil e Ramogi TV wadhi mbele gi weche manyien. Odong' mana ndalo achiel kende to Jo-Kenya duto dar kawuok e kuma mar thieth mar NHIF nyaka mano manyien mar SHIF. Penjo kata kamano pod thoth malo duoko nyakwar mga jong. Jafwambo marwa Cleophas Oluoch notwak kod jopiny nyamrerwa kod telo mag loch nanga kutendore kod lokruok ma igeno ni biro timore e kit kuma makama. En milome manochak chwal dweche mokalo. Dweche ne olokore jumbe kendo koro dong' mana odiochieng' achiel kende. En mana ndalo achiel kende to koro iloro ayanga okumba mar thieth mar NHIF kendo rwako mano manyien mar SHIF. Pod en wich bar ne sirkal, jokanyo e sekta mar thieth kod Jo-Kenya kanyakla. John Ogeda, maen jadak ma Kibra, ywak ni ote mar donjo e SHIF poko donjo ne makare. Sirikal ni poko luongo dhano ka koro wabedo kodini mondo nyis ji niya gima chal kama ma e ber gini gi mage. Ini neno mana gini TV gino dhi mbele, neno mana gini gaset, to gimi luongo ne dhano mondo dhano bed piny mondo nyis dhano gi omiyo gini ber poko bedo. Koro kanyal dhi adhiya ni ji dhi adhiya kamano akia gima ji dhine. Kata obedo ni sirkal medo dhiro ndikruok mar oganda e chenro no, pek pod nitiere kuom oganda. Machiero mabiro ni to pok ang'e kaka odhi nikech koro bi ung'adowa kaka wan joma ni chudo. Koro akia kama udhi ketowa. Pok andikora nikech niche ka nene koro kang'e ni indikruok nang'o kata process mane mikale. Sirkal nyocho chiwo ting' ne ruodhi, jotend loch gwenge kod nyamrerwa mondo okony jopiny e neno ni nyingegi ok obedo oko mar rejista kapok ochopo odiochieng' ma iyawe SHIF ayanga. Setemo kwatiyo kod community health promoters kod village elders kachiel kod nyumba kumis mondo watum mobilization. Nyaka nochakre wasiko wadhi do to do wanyiso gi gima timore lakini pok understand majority lakini mtie moko maelewa. Dwe ka dwe nyaka wuoth karibu household 30 katina to nyaka nyok chaka gini asewuotho household na man kod gadi no register gin ji adek. Moko modong' wacho na register kendgi. Kaluwore gi jalup ruoth ma Masat East Biton Ojiwa, sani koro chune mondo tigi riekni mamoko mag manyo ji mondo ndikre chenro no manyien. Kata kaka kawuono an e kanisa asebedo kadhi kanisni mopogore opogore mondo ang'is oganda. Wasebedo kwatiyo kod schools, kantie parents meetings, kantie assemblies bende wasebedo kwadhiye. Wasetiyo kod liete bende. Moko kuom jogo ma osendikore chenro mar SHIF bende ywak ni nitiere ng'ikruok e chenro mar ndikruok. Samoro yudo kindikori to biro chung'. Koro kaka an asendikora to okita e pending ni ndikruok mara pod bedo process. Kaka rwako dependent ineno kokro kendo chako kwamo. Pod en kod gine link ni pod kod shida mang'eny. Ok thoth dhano bedo kod simbe ma waluongo ni smartphones gi. Koro wanwang'o ng'ikruok kabisa alafu kokoni bende seche moko bende iluongo ni mbui kata network bende bedo piny. Jomoko pod ok owinje, jomoko be wacho ni ng'ama dhi chulo negi ka gitimo kamano. Jatend migawo mar thieth e kaunti ma Kisumu Dr. Gregory Ganda opuoyo okang' mar darno ka owacho ni mano e yo monego oganda okaw. Remember the NHIF was really designed for employed people and people who are willing to pay by themselves. But the social health insurance is designed for everybody. En rito mar neno kaka biro chalo e sekta mar thieth e kinde ma idhi chak keto e tim chenro no manyien mar SHIF makoro dhi bedo fungu mar yawo dhood thieth ne Jo-Kenya. Cleophas Oluoch, Ramogi TV, Nairobi.